Courts' decisions must be respected. Twak ewi rach mar uchumi ma pacho ka kinde tend William Ruto med losie kod jotelo mopogore mano motenore kod ka azimio. Jotelo kamoting'o Gavana ma Siaya James Orengo, jaohala kendo Siaya mano ka jasiasa Jimmy Wanjigi kod jaod bura mar Rieda Otiende Amolo koloso kawuone kaunti ma Meru e nyasi mar iko moro oseyo sirkal kuom rem keto bero uchumi ma pacho ka e ong'ala ma nyime. Gibogo dok ir jopiny kendo bago ng'anyo e pacho ka ponono ni nengo ngima ok oduok chien. The Kenya shilling is falling at an alarming rate. The cost of living is a matter that is tragic. And this is one debate that the Kenya Kwanza administration does not want to address. And they have no answers to it. We who are the counties, the monies that are supposed to come to the counties, they are not coming, and if they come, they don't come on time. My friend Molo Tiende is here. Even other funds, including the CDF, is not being remitted by the national government. So we are in a terrible situation. Oganda modak gotongelo mantiere East Assembly location